Migao mar weche tudruok Eliud Owalo wacho ni piny owacho geto mi oganda yot ngimagi kod yor tudruok mar lony manyasani manono mong'ere kaka Wi-Fi magichwalo gi kinde ni e kor gwenge. Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth kowuok Kisumu. As a government, we are going to roll out 100,000 kilometers of fiber optic cable. We are going to roll out 25,000 hotspots. We are going to roll out 1,450 digital hotspots in the villages so that the country becomes digitally enabled. Government services also are going to be on digital platforms. Moving forward, you will not have to go to a government office to get a service. You will be able to transact business with government from the comfort of your house, because everything that the government provides by way of services will be onboarded on digital hotspots. Kano twa kod Ramogi TV kawuono e limbe mare chiro ma Ahero e kar chung' od bura manyando kama ne osidho e ayanga dag tudruok manono e yor lony manyasani kata Wi-Fi hotspot e chirono. Eliud Owalo nolero ni okang' ma kamano en mar bero ngima oganda kaka achiel kuom singo mane Kenya Kwanza oketo e agenda margi mar ndalo 100 e apis. I wish to emphasize, as I continue, ladies and gentlemen, that both the hotspot launches and the Hustler Fund are part of the promise that His Excellency the President William Samoei Ruto made during the campaigns to empower Kenyans who live at the bottom of the economic and social pyramid. Ewi mano okoni odhineno ni skunde te bende okodong' chien e weche tudruok makamano sama bende ojiwo rowere mondo ti kod thuolono mar gerore nikech yor tudruok magichwalono loso nafas mag tije kod lwasi makare mar timo ohala. We will continue to expand the hotspots in all parts of the country, but I also want to appeal to those of us who are capable to help us adapt schools. We must have internet in all our schools. We must have internet in all our hospitals. We must have internet in all police stations. We must have internet in all markets. Jalup Gavana Matthews Owili mabende no yoro e nyasino e lo Gavana Nyong'o to kane loso bang' puoyo okang' ma Owalo okao mar kelo dongruok ne oganda joluo no kwedo jogo mosebedo ka bayo dhogi kendo kiro weche maricho ne ogai mar Azimio Raila Odinga. Bwana CS nje waneno ka samori wuotho gi jomoko mochayo Raila Molo Odinga. To in nyathi bishop. In nyathi bishop. Ing'eyo ni luor nyaka tim ang'owa nyaka bede. Respect for Raila Molo Odinga is paramount. Na sio tafadhali. Na sio tafadhali. Omiyo dongruok to ayie to aya nyaka tim ang'owa nyaka rum. Raila magianyo no emokelo Port Kisumo. Raila magianyo no emokelo Ahero interchange. Raila magianyo no emokelo special economic zone. Raila magianyo no emokelo Mende Kisumo. Raila magianyo no emanokelo kazi kwa vijana. Nyaka sani maendag tudruok kata Wi-Fi hotspot mara beach majaten migao mar tudruok Eliud Owalo osesidho ne jopiny. Osingo mar biro wuotho e counties duto te eno ni osidho dag Wi-Fi hotspot 20,000 modong mondo Kenya obede ong'ala manyime mar dongore e yor tudruok mag mbui. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County.